Nya kuna mgojong nyalo tudri kod namba wa aria deka uchiela nono kala tuta marwa at Ramogi TVKE at James Opondo Senior. Machigni nyinga en James Opondo. Ji ochiko owito ngimagi otieno ma piny orugodo kawuono bang' matatu mane giidho yudo masira ratil e apaya ma Narok ka adhi Bomet. Kaluwore gi komanda mar obila ma Narok Riko Ngare, dereba mar matatuno ne obayo bang' tie gari muoch. Ji ariyo e gari no ne oring godo e kar thieth ma Longisa County Referral Hospital mar yudo thieth. Kapod wantiere gi weche ma otudre kod masira ma oyudo ni ng'at achiel owito ngimane ka ji maromo 8 oyudo hinyruok e masira mar apaya ma oyudo nyamburko mar Nissan mating'o jowuoth e gweng' ma Juelu e sub county ma Awendo e apaya maduong' ma owuok Rongo ka ochomo Migori. Jatend obila e sub county ma Rongo Salim Fundi mane owuoyo e lo jatend obila ma Awendo lero ni derep nyamburko no ne owito ngimane kanyo gi kanyo ka jowuoth mamoko 8 to oyudo hinyruok kendo otergi e kuonde thieth. Fundi wacho ni nyamburko no ne obayo yo bang' achiel kuom tielo mambele muoch. Kaluwore kod jonen, nyamburko no mane oyudo masira ni ne owuok e gwenge marongo kadhi Awendo. Pickup marariyo de jok man oyinyore mag gari ni otimore kama makata mana gari mituomore go ke kalachi. Gari ma Awendo biro kawo ji 4 kendo gari ma Rongo mar police mono do mani paro ni ji motho. Jagoro mar riwruoge ohala Francis Atwoli oseyo okang' mar jalup jatend piny Rigathi Gachagua kuom loso tok jatend piny William Ruto mar ni ok en ranyisi makare. Odwaro ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo oket okenge makare manyalo kelo kanyachiel e oganda jo Kenya. Ma timore tok Rigathi se jatend apizas mag jong'wecho Nordin Haji kaluwore gi ng'anyo ma osebedo ka ibago e pacho ka ewi paro mar chiko omenda ma higa 2024-25 koloso sikund primar ma Lena Kaya Evuni e kar chung' od bura ma Kitui East. Atwoli bende okwayo piny owacho mondo oket okenge manyalo konyo rowere mag Gen Z yudo tije kata yuto e yo makare. If somebody is here who can reach the deputy president, amwambie let him act foolish na support his president for the total unity this country requires. We don't want to have 2 national press conferences. President amesema hii, deputy anaenda kusema yake. Whom do we believe? We want only one person to talk. So somebody should advise Gachagua yosadio, yosadisi, ni mtu alifundishwa in the then Kenya Institute of Administration ambao watu wanaelewa the code of conduct in the system. Pahali watu wanaelewa the command ya serikali vile inavyotembea, na wakiwa na shida they solve in boardrooms. The time is not yet. Atauliza kura 2027 if he so wishes, and we look at his record. If he's qualified, Kenyans will vote for him. But ajue Gen Z might come up with their own candidate. Telo mar riwruok mar jopuonj sekondar Kupet e kaunti ma Embu omiyo piny owacho thuolo mar jumachiel mondo ochwal omenda ma ing'ado gi mag thieth magikoni ok osebedo ka ichwalo ne okumba magitiyogo e thiedhruok kata NHIF. Kotelnegi kod jagoro margi Jacob Karura gikoni gisebedo kod midhiero e chulo nengo mag thieth ute thieth kaluwore gi gope mag okumba thieth magin go e kinde ma osara gi to ing'ado dwe ka dwe. Jopuonj okoni gisendikone duol mandiko jopuonj TSC ka ging'ur kata kamano pok owinjo ywak gi gichano bago ng'anyo kendo leo ne tich e thuolo mar jumachiel poni ok bichul gopego. If the AON Minet and Makel will not have changed their way so that now these hospitals can continue working, then we have no option than to call our members, and then we are all going to go on strike. We are saying, and we must state it,
that if a teacher and the dependents fall sick at the same time, especially where we have cases of food poisoning, we expect all the teachers to be treated. We expect all the family members who are covered by that card to be treated. Wakati rais alisema mambo ya bill, hii finance bill ya 2024-2025 that inaweza kuaffect walimu wasiajiriwe, tungeomba serikali wasahau hiyo. Walimu waajiriwe, wanangonja, wanafunza watoto wetu, na kama itaendelea basi tutajumuika kuita walimu wote ili tuandamane katika hospitali zetu. Kama hospitali hazitakuwa zimelipwa, walimu wetu wapate mandawa, then sisi kama walimu tutajitokeza tuende mpaka kwa hizo ofisi za insurance tuwafurushe, kwa sababu ile kazi wanafaa kufanya ni kama hawafanyi, na walimu wetu wako na shida. Nyo ena amore kinde ma jalendo mara Ramogi TV Bernard Otieno nyo timo arus mare kendo tweyo Kenya ayanga e nyasi manyo bagi Karena Nairobi. Kinde nyasi no mabende nyo yuore gi jolendo kod jotelo mamoko mag Royal Media bende nyo kelo kanyakla jowera mag injili mowuok e gwenge mopogore opogore. Nyo en mor kod miel, wer kod sigalagala ka bende nyo twe Kenya kod kabinat ne twe Kenya kod jawde la dona Ounda. Bernard Otiende en achiel kuom jotelo makelo chenro mar injili kalo e Ramogi TV. Kora mogo juang poch gi pak ne Bernard kata brother Bernard injili kalo kanyo bende koro dong gi ji ariyo ageno ni Nyasaye bro telo negi kendo watim negi nyasi machal koda ma ngene kama intiere roda nyako kitmo ageno ni injili ochopo ni yo makare. Ka wadhi nyime yudo ni jalup jatend piny Rigathi Gachagua odiochieng' ma kawuono oyuoro nyasi mar alame kanisa mar Deliverance e boma ma Kaplong County ma Bomet. Gachagua otimo limbe e hoho mar okak e kinde ma jomoko sebedo ka jiwe mondo obed e ong'ala manyime e riwo jo Kenya ma ok keto mana maino e masawa mar piny e Kenya. Mowinjore gino madhi nyime gi sani. Nya kora mogo jong obro luno lipodno kowuok ho mano ka pilimbe mara jalup jatend piny ka jatend piny William Ruto bende ni e county ma Narok ka oyuoro e alama waka oyo ma adundo ka wadugo to pod wan kod weche ma odhuro. Joera mag tim mar Ingresa kawuono saa 4 e wang'e kik dhi mabor. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. I'm telling you guys, this new Showmax app is on some next level business. Oh, it's mad. I know, man. All Premier League games live. 308 games on my phone.
Good quality. Outstanding. And you can even adjust your data settings. Let's say you're somewhere where the network isn't so good or you're using data bundles. Bro, you can pause, rewind, and press play. So bro, if you missed a game at the beginning, you can still watch it from the start as long as you tune into that game before it ends. 500 bob a month. How many beers are those? It depends with what you're drinking. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Watu! Ile fire, ile best, ile finest ndiyo hii mazee. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Deals ni deadly kuruka. Over 3.5 million shillings to be won. Grand prize ni mita moja. 250k weekly na 50k daily in cash prizes. Kuchangamkia hizi deals, ingia shabiki.com. Chagua games zako safi, funga multibet at least 3 games, at least moja ikuwe ya euros. Halafu cheza na minimum stake ya 49 bob. Shikisha mili na euros with shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Okonyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' ngeso chakre saa 3 okinyi. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nya Ramogi. Chieng' tich ariyo jumani rowere mag Gen Z kod jopiny ne omonjo od bura mamalo nyiso ich wang' margi ewi paro mar chik mar omenda mar higa 2024. Ma e thuolo mokwongo e historia ma piny Kenya ma jopiny ne omonjo od bura mamalo kendo ketho gik moko bang' jo od bura 195 siro paro mar chik makamano ataro mar dwachgi. Ere ote ma japiny ne temo chiwo ne sirikal e od bura kod piny mangima kuom monjo od bura. Dibedni okang' mar monjo od bura bang' jo od bura puodho chik mar omenda ne en ombulu mar koso yie kod jo od bura. Jafumbo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa monjo ma tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024. Kaindiko historia mar piny Kenya tarik 25 dwe mar auchiel higa mar 2024 nodong' karapar. Kuom thuolo mokwongo, jopiny ne omonjo od bura mamalo e nyiso ich wang' margi ewi paro mar chik mar omenda mar 2024. Kata odoko ni thoth jopiny e gwenge duto ma pacho kae ne okwedo paro mar chik makamano, moko kuom jo od bura mag Kenya Kwanza ne odhi nyime kod agoko kendo puodho paro mar chik mar omenda e somo mar 3. Thuolo machuok bang' jo od bura 195 kalo paro mar chik mar omenda, jopiny ne oluoro od bura, heo obila mane omanore gi magina, pi ma ilo del, kaachiel gi iro malungo wang'. Kata odoko ne ging'eyo midhiero mochomogi, jopiny ne oumo wang'gi kendo monjo od bura kuom kalo paro mar chik mar omenda ataro mar dwachgi. Paro mathoth osewuok ewi ote ma jopiny ne temo miyo sirikal, jo od bura kod piny mangima kuom monjo od bura mamalo. Ja od bura ma Kibra Peter Orero neno ni jopiny ne temo nyiso sirikal kod jo od bura ni teko ni e lwet jopiny ma ok jotelo. Dr. Maxwell Miyawa, janon weche mag siasa,
Kata kamano wacho ni jopiny ne nyiso jatend piny William Ruto ni ok gimor kod ka otayo piny Kenya. Ing'eyo e Kenya ka constitution article mokwongo wacho ni sovereignty mar piny res gi jopiny. To samoro gimiyo power ne MPs mondo represent gi. So power ma gimiyo MPs gi ka gineno ni MPs ok nyal tiyo kode maber, koro ginyalo kawo power gi. Koro apani no gik e Kenya ka sama jopiny oneno ni joma nyicho yier kaka wan MPs moko ok neti gi dwach gi kaka jopiny. Omiyo gineno ni koro gikawo power mane gimiyo wabunge kaka representative gi ka mondo koro ginema mondo gitigo. Jopiny nyetemo wacho ni gijok kod kaka piny itayo ahinya koluwore kod weche mag ochumi kod weche mag yuto mar sirikal ma Kenya. To weche mag yuto kendo weche mag ochumi nyaka kal mana e bad kar ng'ado buche kod ng'ado bura maduong' miluongo ni parliament. Emomiyo jopiny koro ni kod ich wang' kabisa, ich wang' matamre koda nono ni to dipo ni teko mar ngima mwayudo ni bunge emomiyo wachalo kama, ema dwa kalo chik madhi miyo wabedo gi thagruok kendo chandruok. Paro moko bende osebete ni okang' mar monjo od bura ne en ombulu mar koso yie kod jo od bura kata vote of no confidence. Ne wan jo od bura 115 mano kwedo bill mar finance ni. To kendo kanwa dhi wanuoyo iluongo ni third reading. Bachane reading mar ariyo, somo mar ariyo mar finance bill. Ka kuro nwaduoge somo mar adek, nitie jogo manogo yes reading mar ariyo cha. To kane giduogo mane giwinjo weche jopiny. Kako osiepna moro nitie manothisa ni aro noduogo mogono mo reject the bill. MPs madhi 10 kama ne jopiny owuoyogo makane giduogo e third reading ne gidhi magigo no. Omiyo e yod bura kanyo be pod wan gi joud maber ma pod nigi legitimacy mar jopiny. To kinyawo ni goro en no confidence ginene koko moro matin magi kwedogo gima bunge timo. To giwacho ni nigi a vote of no confidence. Ok inyal luonge ni a vote of no confidence. En akwede kaka bunge tayo weche moluwore kod ka uchumi. Ing'en ki generalize ni en od bura to nitie wabunge 195 manogono. To nitie wabunge moko ba neni Azimio be manokogo kura. To nitie wabunge moko e Kenya Kwanza manogono. Tieni ki generalized to call it all MPs a parliament. But constitutional nikech Kenya en a country when you respect the institutions, the rule of law. To primarily 2010 constitution oyeni japiny ngat ma represent japiny e od bura en mbunge. The problem mane ntiere including Okindo Juka mawuoyo kodi kani en finance bill. Nitie pen chike mane nie finance bill no makata nok ahero kaka Okindo Juka. Nyiso ni japiny mantie sani ne yuago mani yuto gi ne piny to finance bill manokel ne dwa pek manohewogi. Dr. Maxwell Miyawa wacho ni okang' mar jo od bura 195 mar siro paro mar chik mar omenda mar 2024 ataro kod dwaro mag jopiny ne en ranyisi makende ni jo od bura osenindo e tijgi mar chung'ne dwach jopiny e od bura. Chalo ka gima bunge olegea matin koluwore korka weche mag chung'ne jopiny iluongo ni representation. Chung'ne japiny nyiso ni duond japiny ema nyaka idhi wachi kendo iket mbele kendo iket pachi seche ming'ado bura. The legitimacy of parliament was long gone because by the fact that the parliament has always been controlled by the executive, we cannot any longer claim to be an independent body. You had them in their own admission, even before they came to vote for the finance bill. They had been called for a PG meeting in State House, and the decision came from State House. Even the amendments they had proposed came from State House. Jo od bura bende oseyudore e nyong'ong kuom timo dwach sirikal, ataro kod katiba mayango ni bede adek mag sirikal onego chung kar kendgi. Ing'ene Chris intigmaro ni coalition policies any government policy so long as one be ruling government
party mo form the ruling government nigi policies magi. Policies magi en mondo tine jopiny to opinzani kata ruling coalition makwedo government tije ni mondo ket government on toes. Koro kidhi against keto government on toes kaka ODM plus Azimio, mani dhi against the coalition. Kin mbunge mani ruling government tiende nyaki support the government. Tiende ne kaka ne finance bill cha. Kidhi against the finance bill tiende you are against the ruling, policy against ruling government, which is so wrong. Yes. Oka blame the MPs kuom goyo yes, kata oka blame the MPs mano goyo no, kane gini Azimio, kata ne gine Kenya Kwanza Coalition. Dr. Maxwell Miawa, ja od bura master Rehe Amos Mwago, kod nyawadgi ma Kibra Peter Orero, nigi geno ni monj makamano dhi rieyo jo od bura tir kendo ketogi e lain. I think with the power now, the people have realized that the power belongs to them. And now the blackmailing and the bribing of MPs, no matter to what extent, if the Kenyans are proved now that even if you are bought or you are blackmailed or anything, that will never matter to them. They have the power. Omiyo waparo ni gima ne jopiny otimo cha. Olo kiondko ei jomoko makaka wadhi mbele nitie MPs makoro samoro ni wang judinore. Ing'enye kacha be kisedonje samoro wacho ni power corrupts. To absolute power corrupts absolutely. Samoro kisedhi kacha to koro power ng'eny. Ok will kod jopiny. Penjo maduong' en ni to bende en ratiro mondo jopiny omonj apise mag sirikal kod od bura eka ginyalo yudo ratiro margi kaachiel gi chenro mag dongruok. En apise adi ma jopiny biro monjo kendo wang'o mondo jotendgi otinegi kaluwore kod chik. Gin gima ji maromo nadi ma sirikal kod jo od bura biro rito mondo olal eka giwinj dwach jopiny. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.